Wycliffe Oyo, Michael Ogola, kachiel koda ka Tom Nduku. Tipo mineno kanyo en jatend piny Kenya William Ruto. Uchopo kanyo mana alwora karomo mano mar KICC. Josude marengo bute kanyo osewuok, dhot osewuok, othurore oko. Jopiny mochopo kanyo nitiere kode achiel kachiel koro mar mondo mi odonjo riwre kod jokenya mamoko e chenro mar chamo muma mar jalupne manyien mabedo jalup jatend piny Kenya mar adek, to jalup jatend piny Kenya mar ariyo e bwo telo mar William Ruto. Otene kanyo koda min ode mano Rachel Ruto, to ano kanyo bende jogo ma osebedo toke kanyo ka koro girwake achiel kachiel. En mosruok makende manyise ni ero odonji kendo jo Kenya mamoko oriwre kode e nyasi odiochieng' ma kawuono. Mano jatend piny Kenya William Ruto ka koro gidonjo achiel kachiel e nyasi ma kama. Spika duto mag ute bura ma pacho kae, mano National Assembly kod mano ma Senate, mano Moses Masika Wetangula kod Amason Jeffa Kingi bende ntiere kar kanyo, kod jotend migepe Musalia Mudavadi bende ntiere kar kanyo. E kinde moro amora sani nyakora mo jogo madhi weye lwet jogo kod jowetewa mantiere alwora mar KICC mondo mi chenro ni kachako sani bang' ka jatend piny Kenya osechopo ang' wadhi kuro achiel kachiel. Kaeto bang'e en chenro migeno dhi kawo thuolo moro ma jo Kenya dhi bedo kae karito mondo mi waneno dhi rumo kar sa adi kamae. Iwacho ni sani en mana mar rango program onego bed ni chako kanyo sa 4 sa osekalo dakika 20 koda auchiel tok sa 4 mar okinyi ma kawuono. En geno marwa ni bang' mano wadhi bedo kanyo kwa yudo twak achiel kachiel mar jatend piny mabende dhi bedo kanyo ka koro twak kod oganda jo Kenya. En mosruok e kind osiepe ma koro bedo kar kanyo kaka ng'ato koda jatende. Nyakora moga jwang' nitie chenro matimore kar kanyo ka tipo osebedo motegno, wadhi bedo kanyo ka wadhi nyime achiel kachiel. Ogai mar doho bende Martha Koome osechopo kar kanyo kendo ne modhi telo e chenro machalo kama ma gibedo ka giluwo achiel kachiel. E kinde mantie sani watere achiel kachiel koro nyaka e karomo ma KICC. The Kenyan national anthem. With your permission, Your Excellency, I request to remain standing. We'll start with 2 prayers. Our first prayer will be led by Isaiah Deye, presiding Bishop of the Methodist Church in Kenya, and Sheikh Athman Shami. Tutaanza na Bishop Deye. As a nation, before we pray, let us be guided by the prayer of Saint Francis of Assisi as follows. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is